pikipiki. Ang'isi ni sani mondo ing'ad ndara nyaka ing'i achich acham mbele ichak ilokri ing'i chien kama ne yae. Ji oseywak ne pikipiki ahinya ni thoro kelo masiche mag apaya. Aparo ni Doris kachiel kod Dr. Fredrick nyalo nyisowa ni king'iyo statistics magi ibiro yudo ka achiel kuom pikipiki gin achiel kuom jogo miwacho ni kata sekta ma bende oseyudore e nonro ni maseche thoro juko. Samoro ok ni giriembo marach, samoro gin bende jukora juga kodgi kaluwore kod deny mag apaya gi kuonde mag kaka piny chalo. But isetie sekta ni, to bende in jalo matiego joma tiyo sekta ni, ang'o matimore? Mokwongo aduoko erokamano kuom penjo no. Jogewa mag apiko anyalo wacho ni en rikni mana kaka obila wacho ka maber. Speeding ema jogewa timo sana. Iyudo ni onego odhi mos, iyudo ni to odhi matek, to iyudo ni samoro ochopo kata kar zebra crossing ok odwa ng'eyo alama mogore ndara ma white ni minang'o, en obiro kokalakala, ama iyudo ni kata ni samoro puth moro ne kalo ama pedestrian ne kalo kanyo, iyudo ni odhi otuomo nyaka ng'ane. Gimomiyo an kaka jatendgi nakawo okang' kech naneno kalit pile ja boda nyaka tho e Kenya ka. Koro omiyo akawo okang' kaka jatelo, awacho ni hapana, ok wabibedo ni waluzo members magwa pile because NTSA ni kanyalo ng'iso inyalo yudo ni every day walose japar, jabiriyo, Kenya mzima, mago jok mang'eny. Tiyudo ni onge okang' ma wakawo kaka viongozi ni wachako puonjo jogi. Mane gimomiyo abiro tawacho ni hapana. From the year 2023 asebedo ka atiego jogewa ma e boma ma Nairobi ka kende asepuonjo vijende more than 17,000 e wacha piko gi, to asebedo ka luorora atemo ng'isogi. En mana ni jogewa be winjo gi tek, watemo ng'isogi ni gidhi e school mora mora mani machiegni kodgi mondo gitegre. Wayie ni ging'e riembo, lakini nitiere science ma joge kia. Iyudo ni kata mana ni a roundabout ng'ato dhi anti-clockwise instead of the clockwise. Koro magi gik ma bedo ketho nwa sekta ni. Ng'ato dhi anti-clockwise e roundabout? Yeah, gidhi. Ong'ada gi kocha? Ong'ado. Koro magi gik ma wasebedo kuwa puonjogi. Girwak helmet, girwak reflector. Ing'e ni joge wa mang'eny wacho mana ni reflector en mar obila, reflector insurance mar police, gigi kawa ni to gigo konyo, kata mana helmet konyo. En ni ogidwa kawo okang'no. Kech king'iyo ndalo mar Safari Rally ma nobiro the year 2021 kapod ker Uhuru nitie, anyalo paro president mar Safari Rally nopenjowa ni ere kaka wanyalo reduce the road fatalities. To en mana puonj mwanyalo puonjo go jogi mondo wa reduce the road fatalities, mondo ging'e chike mag ndara. Kech iyudo ni ng'ato puonjore sani to ng'ato donje ndara, ok kata ni kochope taya red minang'o, amber minang'o kod green minang'o. En kowuok kata kiwuok ka idhi mana Ngong Road ka, ibro neno mistake ma joge watimo kanyo. To ng'amo dhi e school mana kaka ni wachono, ibro nene kaka kodonjo kata ndara ineno ni enyewe ng'ani chalni no dhi e ndara. Ibro neno kochopo kar roundabout kaka obro dhi e roundabout, ama kar taya ibro neno kochung' koponi tayo ng'iso red. Koro wang'iso mana joge wani dhi school ni ok ni idhi ne idhi ne serikal, idhi ne rieko manyalo bedo ni konyi, to mano rieko mabro konyi e ndara. Kech ndara be dwaro mana ni nyaka ibed discipline. Kok inyalo bedo discipline e ndara ka, then we will lose you as soon as possible. Koro wadwaro mana ni jogewa odhi e school, oluw chike mag NTSA, to oluw chike mag serikal. Kaka sani awuok pavilion, nitiere mkutano madhi pavilion mbele, wadwaro jogewa obede saga manyalo control wa, because kaka president manokalo miluongo ni Mwai Kibaki nokelo employment kuom jogewa. Employment ni omito kendo ber, to kendo iwinjo serikal ka ng'isowa ni pile wa make for GBP ma warwako ne serikal. Koro wambe wakwayo be serikal okawe okang', owe ni wabembeleza joge boda gi ni okwadwa ni wabembeleza, wadwaro ni watim jok manyalo luwo jok mok dwa
opak their things mondo gidhi gimany tich machielo. Konyalo dhi beto niang' well and good. Konyalo riembo mkokoteni odhi e mkokoteni. Ok wabi bedo ni every time and then waneno masira ni jaboda boda emokos accident. It is not good. Kwayo gi ni mana ni gidhi e school giluwo chike mondo wane kaka wanyalo konyore because serikal be dwarogi, wambe wadwarogi. Ero kama na inya. Paro ni Kigode loso motegna ahinya i wachno kendo wabro medo lwegi kanyo. Opela in jatieg joriembo.